Kawadhi nyime nyaka Ramogi ni kaluore gi chik mane ochiw gi jatend piny mondo mi sikunde mane olor kaluore gi rochruok mag arita kwe oyaw dweni. Commissioner mar county mag gwenge mar Rift Valley Abdi Hassan kawuono ne otimo limbe kuonde mopogore opogore e kar dak kama Baringo kama sikunde mathoth ne olore kaluore kod monj mag jokuo jamni. Rochruok arita kwe osemiyo sikunde mathoth olore gwengego ma omiyo jopuonjre bende oseweyo skul. Kawuoyo limbe mane otimo, Abdi Hassan ochiwo jipo ne jodak ni piny owacho ikore mar riembo jonjore mapod wuotho e hoho mar okak kendo neno ni girumo chuth. Kata kamano jodago to pod odak gi luoro mar dak ka giwacho ni kuondego nitiere kod kethruok mar arita kwe ka gikwayo piny owacho mondo ne ni ogolo jonjorego kendo kedo kodgi chutho. Sasa mnatuambia shule ifunguliwe kama wananchi wako nani huyu atafungua? Mwalimu ya nani ama mtoto ya nani ataenda kufungua shule? Ariski maisha yake kwa shule, anapunduki hata kila kitu na afundishe na hata raia wenyewe wako katika hiyo sehemu. Mpaka raia wenyewe waende katika huko surrounding the school ndipo walimu waweze wafungue shule. Kama mtu anachunga ng'ombe yake na hajulikani sehemu hii, arudi wapi? Na si kuomba, anahama, anapiga hodi akiwa wapi? Anasema nifungulie, ndio nyinyi mtoe ruhusa. Tumeelewana? Na hatutarudi hapa kuongea hiyo story. Hata operation inaendelea. Sisi ni kuja kuongeza nguvu. Kwa hivyo warudi mahali walitoka, waombe ruhusa kutoka wapi? Nje. We need these people out of here in all angle. We want them out so that our people can get peaceful environment and they can start living, constructing their houses and starting cultivation and they will let their children to go to school. So today opening, we have seen the program that the government is putting in place and we acknowledge that, but the challenges is food, preparation of food for these pupils and students, food for the parents, because you can't have students without the parents. So we have told the government to provide food for the parents, provide food for the students, increase the number of NPRs, every institution to have 10 NPRs, every chief to have 10 NPRs, and again every camp to have several NPRs.